Oduol taneno ka koro deputy governor men jalup governor ma Siaya oserumo kodwa ka en Dr. William Oduol eno kama na inya kuomi waseje yi deputy. Koro wachaka ne gima notimore nyocha. Senet ne ong'ado ni bura. Neno ka ne ng'ado bura yo makare kose nitiere wach siasa iye ka. Kwanza Trevor kapo kaduoko wach no adwa ni mondo kaw thuolo makende mondo ago ni Nyasaye erokamano. Mar ariyo adwa ni mondo ago erokamano ni Senet ma Kenya kod okindega lawyers ga mano otaya e case ni kod osiepena kod josiaya duto te kuonde manyogi ng'eyo wae. Senet ng'ado burani ne gi ng'ado maber mane onge siasa. To nikech kata ka iwinjo kaka no speak owuoyo ok wanyal wacho ni mrengo mane manyogo na ombulu jogi nyogo na ombulu te. Koro anto naneno ni Senet no ng'ado burani yo makare. To koro bang' ma ineno ka sigu moro